Agoyo ne Nyasachwa erokamano motimo mondo wachak waradi okinyi machal kod ma e odiechieng' mar Sabato ma kawuono. O iluonga Reverend Tayo Bouko, an wuod Nyakach Kandaria. Nyasaye otima mondo abed tung' okinyini ne ji duto moyudo thuolo mondo owinj kuom Nyasaye. An e piny Nairobi, alemo e kanisa mar St. Meshach Fellowship Church e piny Kibra. Kawuono ni gokinyi, Nyasaye oketo wechege e chunya mondo awuogo goganda moseyudo thuolo mondo obed piny. Ang'eyo ni chieng' Sabato kama wan gi ji ma ni gi dije mopogore opogore. Nitie jok ma oseikore madwa dhiyo e kanisa, kendo wan kod ji be madwa dhi e tijegi. Wan gi ji ma be nie shughuli mopogore opogore. To yuda ni thuolo ni e dakika manok ma Nyasaye oloso mondo wawinj kuom wach ma Ruoth oseiko. Adwa nasom e kitabu, adwa nasom e kitabu mar Luka. Ka in gi Muma tinyalo somo koda, ka kata inyalo ndiko ang' isom bang'e. Asome e kitabu mar Luka 7 matindo tindo 11 nyaka 15. E kitabu mar Luka 7 matindo tindo 11 nyaka 15. Muma mar Nyasaye wacho niya, bang' ndalogo nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kendo jopuonjrene gi oganda maduong' nodhi kode. Kanosudo but ranga dala, ne giting'o ng'ama otho oko. Ne en wuowi ma miderma, ma min mare ne en chi liel. Jodala mang'eny ne ni kode. Kane Ruoth oneno dhakono, nong'wonone mowachone ni kik iywagi. Nosudo machiegni momulo thigo, to joma noting'e nochung'. Nowacho niya, wuowi, awacho ni chungi. Ng'at motho noa malo mochako wuoyo, eka nochiwe ne min mare. Walam Ruoth. Ija adiera Ruodh Israel, iyud duong' miromogo, ng'ama ler. Aseketo ogandani duto te e teko mar nyalo mari Nyasaye. Yaw paro kod winjo ka wachni yudo thuolo e chunywa. Erokamano Ruodh Israel, mipimigo pok oyudi. Igo kambi e tok wachni, kech ija adiera e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Achuo dhoga e wach mondiki e kitabu mar Luka 7 matindo tindo 11 nyaka 15. Adwa nawuo kodi jahera mar Lolwe TV kuom thuolo misekawo mondo ibed piny mondo iwinj kuom wach Nyasaye. E kinde ma wach Nyasaye dhi mbele kama, wan kod weche ma jagal ji miyud ka ng'ato koka oriwe weche moko to wach Nyasaye be opedh piny. Ajawacho ni wach ka wach miwinjo ka Nyasaye omiyi thuolo kata kinde mondo iwinj wachno. Wachno en mari. Ji mang'eny japas wach kata ka giwinjo wach Nyasaye to ni wachni ne berna gi ng'ane, to Nyasaye ok nyal losi mondo ibed piny mondo iwinj wach mane ok ochomi. Muma wacho ni kinde Muma noyudo Yesu ja Nazareth wuotho kotimo honni gi ranyisi. Oa Kapernaum to yudo jaduong' ma jatend lweny ochome sama odonjo e piny Kapernaum to nyise ni jatichna tuo. Jaduong'no Yesu ne orwako wachni e chunye mo otimo uamuzi mondo odhi olamne. To jaduong' ma jatend lweny nowachone Ni ok awinjora mondo idonj e tat oda, to wach awacha wach kende to jatichna dhi bedo mangima. Yesu nowuoro ahinya yie mane jaduong' lweny nigo, mowacho ni e pok ayudo kata mana e piny Israel jal ma nigi yie machal gi jali. Yesu nokoro wach mar chang kochomo od jaduong'no tir kama ne jatije nitie. Muma luwo ni ka jogo nodok to oyudo ka jatijno nosechango. Gima temo wacho en ni yie e daraja ma onoluwo. Kendo kata mana okinyi sani ang'eyo ni wan gi ji makiyo gimoro kuom wach milero. Ang'eyo ni nitie mon kata chwo makiyo gimoro kuom wach Nyasaye. Ang'eyo ni nitie kijende kata nyiri matindo makiyo gimoro kuom Nyasaye. Ang'eyo okinyi sani ni wan gi jodongo kata deye kata ng'ata ng'ata ma jachien osechamo to e kinde malach osetemo yore mang'eny to ok oyudi, to kawuono ni ng'ato nyalo kawo ono kata nyalo rado gi onone koluwore gi yie ma ng'ato iko okinyi. Sama ne Yesu osewuoyo gi jatend lweny, jaduong' jatend lweny, to gima mora gi jaduong' cha onyiso Yesu ni kata an goganda matiyo e toka, to kawachonegi gima wachonegi ema gitimo. Orwako yie. Mane ma onego ng'ato orwak okinyi. Nikech chang a kuom yie. Ka ng'ato yie kuom wach mowinjo, to gima tek ma ok nyalre kuom dhano nyalore kawuono gokinyi. Wach masomo 11 wacho ni chieng' onogo noyudo Yesu wuotho gi jopuonjrene, to oganda maduong' be nodhi kode. Ne gidonjo e dala moro miluongo ni Nain. Sama ne gidonjo e piny Nain, girado goganda marayuoyi koting'o thigo kata sanduku mar ng'at motho mochomgo kar ik. Jal manotho ni Muma wacho ni ne en wuoyi ma miderma, ma wuode chi liel. Nyiso nang'o? Wuon nosetho, gidong' gi min. Sama Yesu odonjo e piny Nain, kosetimo onni Kapernaum, ong'ado odok loka machielo, odonjo Kapernaum ka en kod jopuonjrene. Oganda mang'eny be luwe nikech ne oneno onni manotimo. Sama odonjo e piny Nain, to wach mokwongo radogo en sanduku moting'o jal motho mochomgo kar ik. Sama Yesu orado kodgi, mwacho ni ng'ama noting'no ne en kijana ma rawera ma wuon be nyo osenindo e liel. Min odong' ka chi liel. En ema ne en geno mar min, to jochiende ochako chame tok wuon mare. Sechego ema Yesu odonje. Sama ne Yesu odonje e piny Nain, mwacho ni Yesu nomulo thigo kata sanduku ma joma noting'e nochung'. Tok mano Yesu nowacho wach moro ma adwa nanyisi dhako kata dichuo mawinja kuom wach mawuok e lewa. Yesu nowacho ni chi lielno ne we ywak. Mane ujumbe kata thoro mar wach madwa nawuoye kodi. Mane wach ma Ruoth oseketo e chunya mondo alalra kodi. Yesu rado gi kijana motho ma rawera ma nyathi kich ka min odong' e liare ma chi liel. To mulo thigo manoting' e kijanano, a to nyiso min ni we ywak. Okinya biro mondo anyis dichuo kata dhako ni we ywak. Wan gi chuo mang'eny moseywak. Wan gi mon moseywak. Wan gi nyiri matindo moseywak. Wan gi miere gi rangeye moseywak. Wan gi jodongo gi deye moseywak. Sama Yesu onyono piny Nain, to yudo oganda maywak. Oyudo ka dala otimo uwi. Oyudo ka kuyo otimore marach e piny Nain. Geno mar dala jachien ochamo. Dhako ma nyo odong' gi nyathi, ka chuore maram nosechamo. Odong' kamano neno geno. Joluo yando go ngero ni wuoyi en siro. Roho nyisa niya, kata chuor dhakono nonindo, pod geno ne nitie kuome. Kech noneno wuode, wuoyi siro masiro kech. En osiro ajara. Ne ok en gi mirima mang'eny ahinya. Kech pod oneno wuode. Kineno wuodeno tineno wuon. Iwacho ni kar ng'ane pok olal. To jachien ma wang'e tek, ma jajuok ma jaang ji, jal manobiro mondo okwal oketh onegi, bochako wero oduogo e piny Nain, kama ne oywage dichuo ma wuon dala. Ochako kawo chuny min wuoyi achiel ma miderma, maonge nyamin to onge owadgi, mano wuon dhako ma chi liel, ema tho chomo tir. Tawuoro Yesu sima jateko monego limna ng'ato sani gokinyi. Ang'eyo dichuo kata dhako mawinjo wach milero okinyi. Ok ang'eyo wach mamiyi ywak, ok ang'eyo gima miyi mirima, ok ang'eyo gima miyi wichkuot, ok ang'eyo gimiwinjo koloro simboni piny, ok ang'eyo gimiwinjo koduoki chien mang'eny. Wach achiel milero okinyi en ni Yesu sama nodonjo e piny Nain to oyudo dhako maywak ma chi liel ma piny orwenyo, dhako ma chi liel modong' e liere kamano. Wach ma Yesu ochome go tir wacho ni we ywak. Okinyi ni abiro mondo akoni, kata iseywak gaming'a, kata jochiende oseloro nengoni piny, kata gik moko osedhini ataro, kata itemo gik moko to ok dhini maber, kata rangach obam, jaduong' we winj wach. Muma wacho niya, Yesu nowacho ne dhako cha ni we ywak. Ok odewore gi mikale. Wan gi ji makale weche matek. Kata obed mana nyako matin. En joma wuonde moyudo. Chunye osegombo mondo em obed e ode. Gima time pok ofwenyo. Wan gi wasigu manochamo wuod dhako machogo. Gin chunye mag miere mag rangeye. Samoro gitimore kata dalani. Samoro gimoni kata nyuol dhako. Gin chunye mag kisoni. Samoro gin mar lur. Ma dhako chalo dhako mogo iye plasta. Kata otem ok wuogne maber. Wach momiyo osemedne nyieke. Samoro chuore osewuok moringo e ode. Odhi opango ne mama moro ot. Gima timino mano chuny. Mano chamo piny Nain. Wawuo kodi kuom nyalo mar teko. Mar un nikech awinjo loch monego limi kawuono ni. Ka wang' ni los yie machalo mar jaduong' lweny manorwako yie korado gi Yesu. Kama Yesu odonje, ok owe machal gi kaka noyude. Kata mana in kawuono, ka wang' ne chunyi yie, ma wach nawinjo wach miwuoye. Yesu nochiero jomotho. En achiel nyoro tinene manyaka chieng'. Yesu pok olokore manyaka nene. Kata miyalo okinyi ni nyalo timo ni ono. Yesu nyalo timo ni ono. Yesu nyalo timo ni ono. Ok odewore gima ji wacho kuomi. Iwinjo dhako, kata weche odhi marach kodi, onge gima temo mawuogi, kata nyithindo ok winji. Wan gi joma nonyuol to gichalo joma ne ok onyuol. Ket nyathi makonye kata achiel onge. Samoro wasigo dagi okelo chuny lweny, chuny dhawo. Mano sase ma ji dhawe. Onge ng'ama winjore gi wadgi. Kaka dayo yanyore gi chi wuode, e kaka jaduong' gore gi jowuote. Onge mor ma ji neno kanyo. En ndalo mopong' gi weche mag in ibiro neno, in abiro negi, abiro derani. Mage weche miwacho e rangano. Kawuono akelo teko gi nyalo, akelo geno mar Jehova ne dichuo kata dhako ma wang' ne winjo adier, moseywak aming'a. Kata imanyo tich to tich onge. Wan gi joma osemanyo tich, ma manyo tich olokore gimotimo. Gima timeno nyiso ni chuny rangach onge ng'ama notiye. Manotemo mondo odhi omany tich, nodong' e ndara. Karembe noolore piny e ndara koyudo ajali, nikech rangano ne ok dwar jal matiyo. En rangach magalagala midwaro joter gi jobar yien. Okinyi akelo geno. Yesu nowachonegi ni we ywak. Okinyi wawuo kodi. Kata in miseywa gaming'a, kata in ma pi wang'i osedhi, abiro mondo akoni ni we ywak. Onge gima tek e nyim Injili. Injili on Injili Brigadier. Injili ywayo gik matek motamore. Injili tinga tinga maduong' mar Kumeko. Kata apino dhi piny e bwo daraja ma ji oiko. Nyewacho ni ok nwane. Ka ng'ane ni waloro mwasiko. Akelo Yesu jateko. Akelo ono jabura. Jal manodonjo piny Nain. En ma winje sani. Konego donje dala moro sani. En ma winje en ono. En ma winjo konego limna dhako. Ma winjo modong' Nyamasi. Dhako modong' kageno onge kuome. Yesu ma jateko ma jaono. En ma nyalo lamo ne kijana moro. Ma nyasoro rano dong' oko. Yesu ma jateko ma janyalo. En ma nyalo mako bad dhako moro. Ma dalo dong' go. Duong' odog ne Yesu ma jateko. Ere kaka iwinjo? Kata jochien odagi ni in ok nyal yuomi. Wan gi mon mokaw loan. Kaka okawe loan, nyige mokaw loan. Onge jochien odagi ni ok nyal dhiang' dalane. Kata mana diel pok okel. Samoro nyithindo to in go mang'eny. Gima timi no ema wabiro mondo wawuogo. En wach ma kiparo to miyi mirima. Samoro jal modak kodi no odak kodi ka le. Ok ong'eyo ni be in gi jonyuolni monego ne berni kapod intie. Wachno miyi mirima. Iwinjo kata ibed dichuo mowitore e taon. Wan gi chunje ma jowit ji. En e taon gima oneno maber be onge. Kaka jonyuolne chandore dala e kaka en bochandore e taon. Jochiende odagi ni en odag e ngima mar lit, ngima mar ywagruok. Emomiyo abiro gokinyi mondo anyisi ni we ywak. Ka ng'ato oyie Yesu miyalo sani, ka ng'ato oyie kuom Yesu nyarombo mar Pasaka, ka ng'ato oyie kuom Yesu jal manowaro piny, ka ng'ato oyie kuom Yesu jal makecho ji, ka ng'ato oyie kuom Yesu onge wach matek manyalo tame. Kama intie no, wach mineno ka tek, iseteme gi lemo, iseteme gi counseling, iseteme gi osiptal, kata obedo tuo mane remo iye ma ji osewachoni kaka sigande lach, kata en kansa mar remo mamako familia, kaka nonego dau e kaka imo chomo kodi, chunyi osebedo gi luoro. Wacho nang'e tuone, wang'e kaka notimo ng'ane. Ka Yesu donjo, Yesu ketho sigana. Sama nodonjo e piny Nain, ji nong'eyo. Sama ne itimo neno mar wuoyi ma miderma ma nyathi kich notim nende, isomo eulogy mare. Sama Yesu donjo, Yesu ketho program, Yesu chenjo program, Yesu loko program. Kaka jochiende nyalo keto program mar rangach moro sani gokinyi sani ka dala noyudo Yesu, Yesu nyalo ketho chenro mag wasigu mong'e kaka tiyo. Yesu nyalo ketho chenro mag wasigu mopang maber higa ka higa. Mano dala ma bandera makwar donje kinyi sani. Ka ng'ato nyalo yie wach milero, wach man gi teko, wach man ono, wach man gi nyalo, wach man gi geno, ka ng'ato nyalo yie kuom wach Nyasaye, en kende kende ema onyalo tony. Ondike Jo-Hibrania 2 matindo 3. Wan de watony nade ka wajwang'o warruok maduong' machalo kama? Onge tony ne jal ma ok oyudo Yesu. Kata idhi maber sani, wuoth rabora nyamera. Kata ineno maber sani, wuoth rabora. Samoro jochiende nyalo kali ka gima gionge kodi gi wach. Tok higni moko iyudo ka riti ginyonore gi riti mos. Ng'ama oyudo Yesu mane jal motony e piny Nain chieng'no. Dhako cha Yesu nyise ni we ywak. Sama nomulo thigo, jal mothono nodok e ngimane kendo. Yesu kende ema nyalo golo awi motho e ngimani. Ere gimotho ma kata iwuotho, wan gi ji ongima nowuotho to en visionless, oonge gimogeno, geno ne noselal. Wan gi ji ma kata owuotho to tije nolal, kata omanyo oonge geno, yie be onge kuome. Wan gi miere ma jochiende nochamo, gima ber onge, gino tho. Yesu kodonjo owacho ni we ywak. Yesu timo gima ono. Okinyi ni ere gima otho e ngimani. Kata api ema nomake. Ma jochiende onego. Iwuotho ka ng'ama onge awe. Iwuotho kidong'o poko. Iwuotho kineno liel. Iwuotho kineno mudho. Onge gima ber e mbeleni kata achiel. Gik moko te ogore ni mudho. Akelo Yesu wuon otaya. Akelo Yesu nyarombo Pasakano. En kende kende ema nyalo oyo jal ma ywak. Yesu kende kende ema nyalo duogo geno mane oselal. Sama odonjo Nain, oyudo ka ji ywak, oganda mang'eny ywak. To wacho niya, we ywak, kata okinyini abiro mondo akoni, we ywak dhako, dichwo we ywak, nyako matin, kata hapi osebedo marach, iyudo ma ok ichano kawuononi, we ywak, kech Yesu odonjo, ka wang'ne chunyi yawre, miwachna adier, wach milero choma, an ema aseywak, an ema weche osebarandas, an ma weche oseluora, an ma weche osegorena marach, kawuono nya chunyi nyalo wuoyo. Miwach ni dwaro Yesu. Onge gima tek e nyim Injili. Muma wacho niya, sama Yesu nodonjo, owacho ne dhakono ni we ywak. Kata in iseywaga aming'a. Muma wacho, nosudo machiegni momulo thigo. To joma ng'eny nochung' mowacho niya, wuowi, awacho ni chungi. Gimoro amora mane ogore piny e ngimani, gimoro amora mane otho e programs magi, ka Yesu odonjo, Yesu timo gik manyien. Jok mane oting'o thigo nochung'. Kata okinyini, ang'eyo ni nitie ji mang'eny mamor kichandori. Gichalo joma oting'o thigo ma sanduki kochom go liel. Yesu nyalo donjo ma wasiki chungi mane ringo kochomo kodi. Ging'e ni ma mwisho mari, onge gima ber madhi wuok kuomi. Wasigu mor kidhi marach. Sama Yesu donjo to jok mane oting'o thigo ema nochung'. Kata mana sani gima timino nyalo chung' ma winj Yesu. Kata mana sani tuo matuoyino nyalo chung' ma winj Yesu. Kata sani sasa mineno no nyalo chung' ma winj Yesu. Onge gima tek ka chunyi ne yie kuom wach Nyasaye, ka chunyi ne yie kuom wach mar nyalo mar ono mano chwe piny gi polo. Onge gima tek e nyime. Here mari miwinjo ni tek. Here mari miwinjo ni tek ok nyalre. Kata ji osewuondi. Here mari mineno ni tek. Mondo wateme gi Injili. Injili ne pok okwamo. Injili ne pok olo. Injili ema noduogo geno korgi Lazaro. Ka Lazaro osenindo e liel, ji ong'e ni kanyo rumo. Injili ema noduogo geno. Kata ituo, in gi kansa, kata obed mana okimi, mosenyisi ni idhi tho, Yesu nochiero joma otho. Mani no ok nyal tame. Yie kuom Yesu sani. Ng'ama oyie, ireso. Ng'ama oyie. Mano kata wasigu odagi, tiseyie kuom Yesu, in nyaka resi. Kech Nyasaye nowalo Yesu gi Roho Maler. Nochango ji duto mana Satan sando. Ok odewrege gima Satan osetimoni. Kata oloko jowuote te, rourni, gimadho njaga, nyiri be oketo bayo, gisomo nyithindo to gikelo. Nyithindo dong' gi dege, gima gicham be onge. Iwinjo, yeye kuom Yesu, kama in itieno, onge jal mane ochwe, nibiro thagore milele. Satan ema nyalo miyo ng'ato thagore. Kech nobiro ne weche adek, mondo okwal oketh mondo onegi. Kapok otundo kanyo, wabiro gi Yesu, wakelo Yesu jateko, wakelo Yesu Wilgedia, wakelo Yesu ono, akelo Yesu geno, akelo Yesu Mishinga Ruodh Ler. Onge gima tek nyamera, owadwa onge gima tek. Ka ng'ato ang' ne yie kuom wach miyalo, wach ni kende kende ema noduogo geno ni joma ne geno gi olal. Wach ni kende kende ema nochungo korgi Lazaro. Kata mana in ka wang' ni yie okinyi Kuom wach Nyasaye, Yesu nowacho ni we ywak. Iseywak aming'a. Isechandori gaming'a. Kata ichalo chi liel, to chwori to pod ngima. Opango nochede ot oko. In idong' kithagori gi nyithindo. Kome chom onge. Kawuono ka wang'ni rwak Yesu. Miwach ni Yesu war chunya. An ema aseketho e nyimi. Yesu biro rwaki kendo. Bade teko timo chuma. Ondike Muma ni bade ok chiek manyalo tame resowa. Kuma dichuo no nitie, Yesu nyalo duoge kendo. Kata wiye nowil gi dala, odhi ojwang' gi dala e town. Gima ber mineno kume onge. Yesu nyalo duoge. Iwinjo dichuo, kata jochiende nochamo tekreni. Gimomiyo mon weyi. Kawuono gokinyi, awinjo Yesu mano mulo thigo. Ma joma noting'o thigo chung'. Kowuoyo gi chi liel, ma chuore nosetho, mano dong' e pap kumochom onge. Nonyise ni we ywak. Dichuo winja winja, kata iparo mondo ideri, Yesu osebiro. Kata iparo mondo imadh sum, Yesu osebiro. Yesu wacho ni we ywak. Yie kuom wach. Wach Nyasaye kende ema nyalo miyi geno. Kata itemo gedo, to ok inyal. Isetong'o yien mochwaki. Kawuono we ywak. Yie kuom wach mar Nyasaye mar teko. Iwinja dhako. Kata idwaro mondo okaw dhok oter dalau, to chuny dalano dago kalake. Kawuono yie kuom wach miwuoye. Muma wacho niya, lep nigi teko. E kitabu mar Ngeche 18:21 nitie teko kuom lep. Kora kora, kawa kawa kuom yie, kech Nyasaye osewalo mana mano timre. Ere gima iwinjo ka pek? Kama watundeno, adwaro alam kodi. Kata ikale ngima matek, kata ichako ohala gore piny, kata ituo in e kitanda mar odekre, kata gigi ok dhini maber, kata school fee onge kumichom gi nyithindo. Yesu miwuoyo kuome, en kende onyalo duto. Oyawo yo yore ono, kata in onyalo yawoni. Otimo onni, kata iyalo kes e kot. Akelo jayalo maduong', akelo loya. Yesu loya maduong' nyalo yalo ni kes mineno ni tekno, kata omailo ok odewore. Yieyo kuom Yesu kama initieno, ting'a ting'a badi gaga chungi piny. Kinyalo mako TV mondo walam kodi Ruoth. Onge gima tek matame. Kama intieno we walam. Nyasaye maratego maranyal. In kendi Nyasaye miwinjori. Okinyi ni aseketo dhako ni e tekoni. Aseketo dichuo ni e tekoni. Nyaka jatuo ni aseketo e tekoni. Erokamano nyaka mangimane. Ok dhi kaka odwaro. Otemo Nyasaye to ok onyal. Ondike Mumbi. Man, sama ni Yesu odonjo e piny Nain, noyudo jal mochomgo kar ik. Kata jalni ape ochomo kar ik. Kata jalni genone ochomo kar ik. To nikech Yesu osedonjo e ngimane, iwene Nyasaye, ipuodhe, ing'wonne, iwar chunye chuth, itimne ono. Erokamano kuom seko chango jatuo. Erokamano Nyasaye kuom seko duogone geno. Erokamano nyaka ne jal ma kong'o norundo ngimane ni. Isetimone ono kuom teko mar nyalo mar ono. Duong' ipako duogni. Ipar Lolwe TV, par Samo Chola gi joduto Nyasaye mayalo wachni e Lolwe TV ka. Par bishobe te, par pastere te, ipar ji duto te Nyasaye. Duong' ipako duogni manyaka chieng'. Isetamo ywak. Jal mane kale ngima matek, ise ochunye kech in kendi emiwinjori. Duong' ipako duogni e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. An mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Taibo Uko, an wuod Nyakach, Kandaria, owara ero Yesu. An e piny Nairobi ka, kamoro ni Kibra, wan gi branches mang'eny e piny Nairobi ka, kama yudore iluongo ni Kibra. Mane kama antie, Karanja Road, kidwa biro, ikaw gari ka in town e piny Nairobi, kaw gari Railways namba 8, kata Kencom namba 32. Keli lori Railways kanyo, wan but Rail Education Center. E kanisa kanyo wan gi idara mopogore opogore, wan gi deliverance team, wan gi mine ma puonjo dak, wan gi jodongo matimo counseling, wan gi jo youth mane foundation mar warruok. Kinyalo biro kama wachokore, arwaki mondo ine Nyasaye kaka tiyo. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Nyasaye mondo okony ji te Kamoro amora gintie, opar osiepna Odemba ma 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 wuoda Ndhiwa. Nyasaye mondo oting'i malo. Nyasaye mondo opar Chief Apostle Rwa e piny Kibra gi min ode Christine. Nyasaye mondo opar min oda Morin. Nyasaye mondo oting' ji duto te malo. Par George Lawi kod Daktari Ellen ka gin e piny Ahero gi Kamwanda Medical Center. Nyasaye mondo omed ting'o na u malo. Opar Jack mosiepna man Jack. Nyasaye mondo oting'i malo wuod Kobonyo. Nyasaye mondo oting'wa malo duto te. Warad chieng' wuok tich, chieng' ngeso saa 3 nyaka 3:30. King'iyo piny kanyo, nembni ga ni piny kanyo. Ka in mabor inyalo go nembni gago mondo walam kodi Nyasaye. Piny kanyo nitie nambana, we asom kodi 0727 38 5424. Nambana en 0727 38 5424. Nambana machielo en 07 34 434 156. Nyasaye mondo oting'u malo te. Nyasaye mondo opar ng'ato kod ng'ato. Opar famili maka Mireri mowito wuodgi Elijah Okeyo mibiro kow tarik 23 e piny Nyakach Kandaria. Nyasaye mondo obednu joocho, jokobonyo family. Nyasaye mondo ochung' kodu. Opar ji duto te e nying loch mar Yesu Kristo. Shalom.